Yes, Jipano. Kule Pelele. Yes. Jise wacho ni inyapa binge gimomiyo Ohangla magine. Ohangla rumba. Modan. Ohangla nyasani. Ohangla machon. Machon cha. Nitie pogruok. Gimasani. Gimasani. Nitie pogruok to nitie. Ohangla manigo chon manigo nyaka piende anga mbele kata paka. Kioro to gine piende. Manigoyo ma ng'ama nowero ginene. Jakwayo wero wach mar sore tongo jakwayo wach mar kwale to kalaga to kwale bende onge awara jakwayo wero wach mar kwale wawer machielo ko wawere wach mar gijakuo kata ni jachode jachode wero wach mar chode jachode wero wach mar chode Ochode, to kata ng'ato mochodo bende onge awara. Mago kuri ng'ene old ang'o? Mago ne old. Yes. Gin thumbe moko mag gimomiyo Ohangla masane igone. Ogolo joge ground Yes. En niya. Bwana ibiro winjo ka kata prince ndo donjo kanyo wewe jabe jamuol kae orito dang. Safari maera wachako jario kodi tutirinde Safari maera wachako jario kodi Nyasaye no wacha waera Flando era Yabera kanyatini machogo Mano koro Ohangla manyien. Mano Ohangla. Mogolo machon cha. Mogolo machon. Ing'e gimomiyo nogolo machon cha? Ok ang'eyo. Gimomiyo nogolo machon cha en gimoro achiel. Iyudo ka thumbe mane go chon en kaka nigine. Amina kieti kona kata ndega abago debo wakang bechi fea tindo mere amina duogo dalawa madare ngiri kumi kayo lengiri tisa tonom ngiri tao tonom ngiri kumi Donom ngiri kumi. Koro de ine pinyi niya Jathumo wuon. Osawa. Olando maber niya. Donom. Odhi gocho Kayole. Chieng' Saturday. Ten ngiri saba. Ten owuon ema osewer ne jopiny niya. Donom kumubire ne. Ngiri kumi. Fan mane mada wuok e bera. Galo papa. Ngiri kumi. Wuok ngiri kumi. Nado kora wuok. Nikoro odhi miel kanye. Donom ngiri kumi. Kayole ngiri sita. Kwa ing'eyo nyasani. Mane gimogolo Ohangla machon cha. Ohangla masa. Ogole ground. Nikech joka mowuok e ground. Nikech ok nyiso adi ok. Ni Kayole. Ni Kayole en 10,000 ji biro miel. Ng'ato pok ometho onge gimoro ma ng'ato osemadho kata e club. Bende onge. Ni mano fea kende. Midhigo. Duogo bende yeri pod ngiri kumi. Koro mane manomiyo jogo nowuok. Masani ko ineno ko Ohangla manyien koro nitie ogolo gi oketho. Gin Ohangla manyien to sani matawale pa. To kamano to atieko ko wacho ni manywa kendo next week.